Wadhi weche mag thieth. Lakteche kokalo riwruok mar KMPDU osingo mar manyo yore mopogore opogore mag tieko ywaruok ma gisebedogo kod piny owacho kanyakla kod migawo mar thieth ka giyango chenro mag tich higni 5 mabiro. Gimedo kwayo piny owacho mondo oket ber lwasi mar tich mag lakteche. Mantiere pachoka kaka Elvis Ochieng lerono. Jagoro maduong' mar KMPDU, Dr. Dabjiatela, oyango chenro mar higni 5 madhi bero sekta mar thieth, kowacho ni ber ka girango yore mamoko mag tieko gwenyruok mabedo kinde ka kinde kod sirkal. Chuny nyaka wadhi ng'anyo, kata nyaka wadhi ndara mondo ka sirkal owinjwa. Koro watemo ng'iyo all the strategies ma wadhi bedogo, the aspect mag legal strategy, weche mag media, weche mag engagement. To waketo be ni kaponi mago ok timo gik ma idwaro, ng'anyo be ok wagolo oko. Koro magi gik maketo strategic plan ma 2025-2029. Kata kamano, wacho ni ber ka piny owacho medo bero lwasi margi ka gindiko lakteche higa ka higa kanyakla kod keto gik thieth. Duong' watemo ng'iyo kae ni ondik dakteche 2,000 higa ka higa mondo jopiny oyud thieth. Watemo ng'iyo ni gik ma sirkal wacho mag social health authority otiyo ma jopiny yudo thieth osiptende mag jopiny, ok mane private sector. Watemo ng'iyo ni weche mag equipment ma osiptal gibedo e iye kanyo matiyo, magi mandiko ma 2025-2029. Jagoro mongerore e migawo mar thieth Uma Oluga osingo ni sirkal medo keto lwasi maber mar tich ka gisetemo tieko ng'ur ma osebedo e sekta mar thieth higani. So far sorted out all issues of health workers, including CBS. We are working very well with the unions. We've sorted issues of interns. We've sorted issues of UHC workers. And we want our healthcare workers now to go and treat patients the way they have been treated. Lakteche go kwayo jokanyo duto mondo oti kanyakla mar bero sekta mar thieth kendo neno ni otiyo makare. Dwaro society, jopiny mayudo thieth, dwaro patient, dwaro civil societies, dwaro other unions, dwaro sirkal mondo wati kanyakla. Kwa ng'iyo ni wach mar thieth omi kipaumbele e weche mag siasa, e weche te matimore Kenya ka. Ni mar ng'at mangima ema nyalo timo siasa, ng'at mangima ema nyalo idho gari, ng'at mangima ema nyalo bedo economist, gimoro amora dhi gi health mar dhano. Gima duong' madwarore en ni osiptende ka jopiny odhi to giyudo thieth madwarore. Onego bed nitie dakteche, nitiere yedhe, nitiere equipments madwarore te. To magi mondo tim onego bed nitiere dignity mar jo matiyo e osiptal kanyo. Ochieng Elvis, Ramogi TV.